Erokamano Sharon. Yes, aja party and life member. Gima nyalo wacho en and life member. Gima nyalo wacho en niya. Bea Migori County, dawa uriri kanyo. Koro kaneno ji kawuoyo kamano to aparo mana dawa gi muogo marita dala. Gima nyalo wacho en niya e weche mag party. Ji mang'eny kaka Mheshimiwa wacho ging'iyo weche mag self interest ka ging'iyo weche mag party. Atomano is very misguided. Gima onego bed ni gi focus on sani, ok en wach party. Kati bed mana gi party no. Migori is also the same place ma ji osedong mang'eny kata ka gin jo party wago emosedong. Tine ogandawa, tine jopiny. Onge shortcut. Sani koki ngamora mora koki bet ni tiyo koketi ni mondo iti kata koki demonstrate ni nyalo tiyo to kata party no owuon ok bidwaro ni mondo mi ogweli e position mora mora. Koro ji onego focus e weche mag tiyo ne jopiny. To ka kamano uriri nitie party nigi structures mag nyalo resolve go disputes. Ok apani nyalo bet kae ni mondo awach ni onego tim kama kata kamacha. Aparo ni ngur mantie go party nigi structures gi manyalo dhi mondo giwach nang'o matimore en party will align. So mane kaka nene.